Florence Kotonya mani en japur kendo ng'at manigi lony kaluwore gi lwang'ni miluongo ni BSF gi kisungu wadende ni black soldier fly nyaka black machiegni uru. Karibu. Erokamano ahinya. Erokamano. Amor nyinga Clement Kotonya. Wuon farm maka. Erokamano ahinya. Anyalo teri kama wane gi black soldier flies. Erokamano ahinya. Yes. Nyakwa Ramogi Ajwang' pod wane puodho wane dala Mr. Clementine Kotonya odwa terowa ir japur kata manager mabende osebedo ka konye ndalogo temo osebedo kotimo ang'owa opidho lwang'ni marateng' kata kihero waluongo ni BSF black soldier fly. Erokamano. Pero dala be. Dala ber, dala ler kabisa. Erokamano. Mano ber. Yes. Ramogi farm manager. Erokamano. Ogol Samuel. Oh. Yes. Ogol Samuel. Ogol Samuel Otieko University, Machakos 2020. Yes, he's a graduate in agriculture. Okay. So he's the manager here. Oh. Yes. Mr. Ogol. Yes. Amor kanini? Aniluonga ni Alori nyaka black. Kawuono an wendo ni ine makawuono ng'ita chenro ni. Aniluonga ni Ogol Samuel. I'm a student, a graduate of Machakos University. Kona tieko 2020. Mabira chako project ni. Kora mor arwake nyaka biro lema kawuono. Erokamano. Karibu koro ka. Joma donjo. Nyalo kuongi nyono kama. Kidonjo. Ang'o ma gini konyo godo? Gini konyo nikech samoro ji wuotho kwa kuonde mopogore opogore manyalo ting'o tuoche moko. Ka gibiro gi nyono ka, gibiro kata gibedo go ka. Kute oluoro gik machalo kaka tuoche go. Nyalo kelo effect chandruok ne lwang'ni kata kudni. Koro mar ariyo gini wachako keto ka ogeng'o gik machalo kaka ng'ino manyalo biro donjo, ng'ino kodonjo to biro kawo tong' mag lwang'ni to dhigo. Koro mano bo wageng'o. Erokamano. Koro donge anyanyone mondo wadonje? Nyona mondo idonje. Okay. Kae kara atiye. Kae ofisi maduong'. Ofisi maduong' ma achako tich gokinyi nyaka odhiambo. Koro kaka ineno gi mae black lwang'ni marotenge. En monyuolonwa kudni mwapidho go gwen, wapidho go anguro gi rech, wakonyo go nyaka jopur mamoko. Biro ng'iepo ka gipidho go animals. Janeno marwa kawuono waloko tanga. Pile samoro ini wachoga ni yugi minyawiti onge gima kony godo. To adwana nyisi ni samoro inyatiyo gi yugi gi loso pesa. To mane gima achiel kuom gigo mabende Samuel osebedo katimo mondo timang'owa okonye en owuon kata gi jogene. Omiyo kik idhi mabor. Nitie gik mang'eny ma pod wanya puonjore nikech samoro inyaneno lwang'ni oko tiwacho lwang'ni isiki inege. Nitie lwang'ni mabende marateng' waluonge ni black soldier fly. Mano e focus makawuono wadhi bedogo machiegni uru. Pod wantie kodu ka. Samuel. An ng'eni koro gigi baga. Giruenya gidhi koda aneno ka gima ng'egi to be akiagi. Ine makori nyakonyowa mondo inyiswa kaka uchako ka gimoro amora mantie iye kae ine madwa ng'i kata ine madwa luwo gimidhi timo. Ayie mondo mi aketi ndama kondama ng'e gima dhi mbele ka. Mokwongo kudni ni kana chako na kod Nairobi. Nomiyago kapod otende luongo ni lava. Koa e stage ni. Kano thindo romo kama. Koro ma ema nachako go. Ma nang'iewo kilo achiel siling 20,000. Kilo achiel. Koro kana biro kode migo kama tichako iketo ne chiemo. Chiemo monyalo chamo, no chamo gimoro amora. Kata yudo ne waste mag gwen,
kata yudo ne waste mag anguro iketo ne koro kaka sani an gi waste mar anguro mana biro mana chako ne gi kaseketo gi to naketo gi machalo kaka ma waste mar anguro imula mula gi lweti onge gimoro ng'ato rwako gloves ki ang'o onge effect mora koro kana kete kama nawe obedo 1 week koro kisegole kae nikete ka nakete ka mano kana chako kana kode Nairobi koro kana oseka 1 week nodonje stage machielo koro stage manodonje no niluongo ni prepupa prepupa en stage mar oselokore rotenge to pod owuotho koro stage no kochope ok ocham gimoro amora kimiye chiemo to ringo weni chiemo otimo gimoro ma kisungu luongo ni self harvesting owuok e chiemo no koro kanyo stage na agole to nakete container ma black marateng mana iye kanyo ainya tango no tanga nakete container ni marateng container ni mana kete koro kana kete ka kano bede for wamiye duration mar another 2 weeks kisegole kae kano bete kanyo 1 week kokitere kae kao 3 weeks koro 1 week no wagole to ok bido kolokore rotenge te mokolokore rotenge wanyalo loko wamiyo gi chiemo manyien wachako kawo negi oko mag anguro oko mag gwen kata kuonde waketo negi to molokore rotenge mana agolo takelo ka koro ka wamiyo gi duration wamiyo gi thuolo maromo kendo kata jumbe 2 kata 3 to gilokore lwang koro lwang ni mokwongo nowuok mana mos ta ginyuolo tong ka box gi ginyuolo tong koro lwang ni en lwang ni mok nyuola tong kamoro amora odwaro kuma opondo koro aparo rieko moro ni kang'ado box tabiro yudo bugni gi to biro to opando tonge iye ka kata ang'ado bawgi tariwo kama obiro pando tonge kinde ka okoero nyuol kuma ng'ato nene okonyuola nyuola kuma ng'ato nene kata kuonde gi okonyuol kaso sama negi komodwa no nyuole iketo gimoro muya moro ma owinjo ma ywaye we call it attractant koro attractant no ema nyalo yael ngodu etono seto oy angni yela koro ma olose mana gi oko mar gwen to kisekete ka to bedo kama koro ma en oko mar gweno kende kosikiko gimoro kendo en oko mar gweno aole pi koro kiketo winjo kaka dum oseto koro sami ole ka waumo gi net nedno kwa umego geng'o lwang'ni gi kik donje kech ka lwang'ni winjo muche no to donje waketo ka kaso waketo negi gigie koro sama muya no ywagi okelo gi ka to gibiro gi yudo gini gipondo i nafas matindo tindo mantie iye kae gi to ginyuole koro gini kana koketo gi ka wamiyo gi ndalo adek no giseyudo ka ginyuolo tong kate paneno kata magi ne tong tong gi en mar ratong ni but magi nose toyo koro yudo ndalo adek ginyuolo tong nagolo tong kanyo takelo ka komagi achari koro ka gisea ka magise nyuolo tong to watero gi e hatchery kai wacho ni gibete ndalo adek ka gibete 2 to 3 weeks aito iketo gi giwuok lwang ka gisewuok lwang ni nyuolo tong e ndalo maromo 7 nyaka ndalo 14 kose nyuolo tong to en otho koro kose tho embo kwa wete ka koro onge gimoro amora miwito lwang ni no mae lwang ni motho koro ento dungo me eno eta nyamule malenya
Eto aneno kochal ka gini ne maka koth chwe ng'wen. Koro en be wamiye gwen, anguro be chame. Koro en wamiye thuolo nyuola tong' to tho. Kosetho to wakawe wamiye gwen ganguro. Koro sama osenyuolo tong' to wakelo tong' go ka. Achari. Kae koro achari. Anya choro mae koso nya pukore ka puke to aduoke square wa. Koro mama koka naketo. Koro nikech tong' githindo. Sama itogi ka githindo. Koro sama kimiyo gi waste mag anguro kata gwen dhi tamo gi digest mapiyo piyo. Koro wakawo chiemb gwen mora mora kata ikawo mana mar chick mass kata ikawo layers. Koro mama wach ni mang'o mani kike yika. Mana kita chiemb gwen mar layers. Koro kisekete tiketo negi imix gi pi mobed kama mayom. Koro sama isekete mayom kama ikawo gini tiketo kama chuma ni waketo mondo kik bawni dhi riwre gi chiemo ni. Koriwre to dhi mako tong' ok wuogi. Koro kata king'iyo kuonde gi tong' ma osebedo ndalo adi? Ma na koka giwuok ma koka sani gi 2 days. To ni wacho ni onya bet kanyo ndalo adek kata ma ka imiyo gi ndalo adek tibo yudo ka gisechako wuok then ichaki medo gi ndalo adek kata 4. Koro ka 1 week mondo mi koro orom minyalo transfer inyalo loke chiemo mag anguro gi mondo cham. Koro mano koka naketo kaso king'iyo ma waduok mae mondi ni. Mato ni kiko mana chiema kaka mar gweno mana gipi. But kore no se kao 5 days. En king'iye biro yudo ka koro en gi kudni nitiere. Kudni aneno kosechako. Koro no osebedo gi kudni. Kudni ne achaka medo ma en gi 5 days. Ka medo ndalo 2 to dhi bedo 1 week. Koro 1 week nagole chiemo ni koro no nyalo chamo chiemo matek cha mag anguro kata kuon kata mag gwen. Koro agol yare kendo mondo onene maber. Koro kose kete ka 1 week wagole wakete chiemo matek koro lwang'ni mar otenge ni black soldier fly ochakore from eggs ma en ka. Koro eggs kwa gole kar eggs to wakele ka komo obedo achari. Koro kwasetere achari wagi kudni ka obire stage wakele ka koma koro wanyalo feed gi yugi maoko waste mora ma oko. Koro ka watiyo gi waste thothne watiyo gi waste mar anguro nikech en mang'eny kode. Koro kuonde wanyalo mana kiko koyudre matin kata mag gwen wakete iye ka. Koro mar anguro ni emong'eny. Koro ka ma waste mula kokechi. Kokechi. Koro ma is the 3rd stage. Koa egg watere archery. Koa archery to bire stage ni. Koro stage ma entiere ni ma pod ene larva stage. Kale no kaka gibet dito gidongo. Koro gin giset bedo madongo. Wan gi insta. Koro ma ni insta mara beach. Koro ka ne jopur ikwayo gi mae ma ginyalo tiyo go kochopo ka en mober gi chiaye inyamie gwen inyamie rech inyamie anguro nikech ka ema koro ene gi protein mang'eny. Gik machalo kaka gwen, anguro gi rech gidwaro protein mondo miyo gidong mapiyo piyo kaso tuoche be nitie mogeng'o mang'eny. Koro kochopo ka ema wauso nego jopur biro kawo gi, jomopidho gwen, jomopidho rech biro kawo gi ka. Koro ka koae koro
ochope stage moro ma koro sichako bedo mar otenge. Ma pod tindo. Ma pod ende. Ma ndaladi. Kendo ka ging'eny. Kero wagole wanene. Koro ma sani nyaka nagole kuchocho sani en ka gi 5 days. Kise manigole hachari koni. Koro ka nyalo bede for 10 to 52 days. Ka ena pod ngima. Ng'eto ka inyawe ichak mie chiemo. Koro kaka koro ma osetuo, ena nyalo sive, amiye animal kata anyalo loko amiye chiemo manyien. To koro nikech bani no ka iye ka wan gi gigie mopogore, nitie maratong, nitie marambulu ni to gi marateng. Ang'o ma gigi konyo kata ang'o mi ipango gi crates mopogore gi kala kama? Crates to ok ochuna ahinya, ok ng'i kala, mana kuchocho ema atiyo gi ma black. Koro ma black ibo neno ka iye kanyo atiyo gi black nikech pupa kwasetere kacha kodwa lokore lwang'ni odwaro koma mudho. Neno kwa umo wiye ka, wachako umo ne magi mondo kik ler donje negi. Koro gidwaro koma mudho momiyo watiyo gi ma black no. To ka to wanyalo tiyo gi mora mora. Bora ninge kaka ipangori kiya kigole lava ting'eni loke ka koa ka tinyalo loke crate machielo sami loko ne chiemo. To net gi no ya kanye nikech ok gin net ma kawaida ma dhano ng'iyogo. Nets gi magi nago Nairobi. Magi nang'iewo Nairobi ka ok inyal yudo gi. Koro be jopur maga biro ira kaka puonjogi watemo kwayogi mondo kik giti gi net mora mora. Jomoko penja ka ni donga nyalo tiyo gi mar suna cha. Gini ok dwar net mora mora nikech mar suna cha nitie chemicals moko ma samoro ni kikelo ka to githote kati kalo mana gi longo nang'o gimigogo yadho ywech cha. Kiketo kama chiegni kinyi ne biro yudo ka lwang'ni gi othote. Koro nedgi ne wamo gi kambi moro Nairobi ema ne wae kodgi but koro wambe ne jok manyo materials mwaloso gi koro wamiyo gi jopur koro ma to mar fina app mama kai koro mang'ato mabende ni samoro nigi BSF kao to mana iru kae biro kao ka koro kaka koro biro to kao net to wamiye kodhi modhi chako ko kaka na omo Nairobi cha. Janeno marwa mar chenro mihero mar pur gi ohala. Mae en achiel kuom gigo mabende wasefwenyo ni nyatimo maber kaluo kae. Omiyo in samoro ma iwacho ni kinya teme tem mondi winj berne githuolo ni yena mondo akaw daka moko machuok aito bang'e waduogo bang'e. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Hai roa, wachakwa duogo kendo. Wan kae mondo wapuonjre kendo wamed ng'e gik mang'eny madhi gi BSF kata kiero black soldier fly. Kata samoro inyadendo gi ni luang'ni mar otenge. To bende ng'e ni luang'ni gi inyati godo mondo kony jamni moko mondo yud teko.
awinjo ni achiel kuom gigo magiber en niya gimedo protein kata teko ne wawach ni rech, gwen, jok man ganguro ma chiemo ma kimiyo gigo to bende gibedo timang'o gimedo bedo madongo kendo motegno. Samuel, in kaka japith mar lwang'ni marateng'ni ni chako nang'o? An kaka nachake na high school to kana ne attachment mana na university na neno kome itime tijni. Koro kana tieko nikech tich bende pod ne pok ayudo. Koro na para ni mondo mi abi achak project ni dala ka. Nikech na neno ni bei yudo kaka chiemo mag gwen, anguro nyaka rech osebedo matek. Otiyo go chonga, tiyo go mena, to mena no buwan be wadwan wachame. Koro na neno ni anyalo kat bei mar chiemo no mondo mi alos kech ma dig miya protein mang'eny mag gwen, anguro kata rech dwaro. Koro nachako na Nairobi na yudo ng'ato mane bere time. Koro gi osiepna ma ben ne wan go ka en ben Nairobi. Koro na aore to dhi na ir ng'ano to winjore gi ng'ano to ng'ano miye net achiel. No uso no net achiel to uso no gi kodhi lava 8 kg. Koro 8 kg no kano biro no moko no dhi ne gari okalo go dhi maber modhi kethore chaka timo oda machielo chako kelna 8. Koro 8 ne mana chako go. Samoro nitie ng'at madiher romo kodi kata mondo yud puonj mang'eny mana ka in iwuon mitudri kode aiti chaki nyiswa ni chiro mar kudni ni chal nade? Osebedo ka dware mang'eny kendo ause bei maber. Osekonyo ji mang'eny makata masebedo go machiegni. Koro ento chiche ber ji mang'eny dware. Koro an kiano wuon asebedo ka ause ga gini ka ause ga ne jopur gini at 2000 kupong. Ma 2000. Koro yudo ka ji mang'eny be dware. Jomopidho rech sana jomopidho rech dware nikech kokaw kama dhi budho gini ok tho. En kosekawe to ng'iyo oketo mana onyalo maketo ne mana kuon kende kata fruit mora mora oketo wiye ka to omiyo mana rech no chiemo pile ka pile. Koro chiche to ber nikech sani be koro wan gi jopith gwen mang'eny around, wan gi jopith rech nyaka nguro sani ji pidho. Nyako Ramogi Ajwang' gisani waseya kuma bende ne wapidho lwang'ni kata kiero black soldier fly to wadhi mondo timang'o wapidh anguro gi gwen ma bende nitie e puodho kae to hapo bende odhi obedo maber nikech odiochieng' ma kawuono ni jaduong' Mr. Kotonya bende nigi jogo kata japur ma bende obiro ng'iyo lwang'ni gi mondo odhi otimang'o odhi okonye nikech awinjo ni en bende otimo gimiluongo ni fish farming gi dho kisungu ma en be wadhi neno gima Mr. Clementine dhi nyise mondo wan be wawinji. Very good. Arwako kendo dukani an gi japur mobiro ng'iewo black soldier flies. Black soldier flies kaka usenene e iye kucho en gima dhi konye e pidho rech. Samo dhi okawe odhi nosebire puonj mobedo ka mong'eyo gima black soldier flies processes mage. Koro noduogo ni mondo ng'iew black soldier flies. Kila chiel kama, kila chiel wauso 2000. To kendo chaka uso ne gik miluongo ni eggs. Bepegi ema black soldier flies nyuole. Koro obiro ni mondo ng'iew gigi gisani koro ochak dhi pith chakre king en koro odhi mna pith koro mage modhigo odhi pidho.
Nyakwara Ramogi Ajwang, ineno kaka nguro gi be onyisowa kaka gin giwinjo kech to gima fwenyo ni gigi ohero kudni gi kata kihero black soldier fly. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo kawo thuolo nitiero no email marwa kitiyo gi purgiohala@rollmedia.co.ke. Kaka pile wan wawegi wabro manyi to wabro chopo. Yiena mondo akaw thuolo ni mar goyo ni erokamano in misebedo kodwa chakre ni wachak tayo chenro ni nyaka kuma wachope ni. An iluonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani iwinjo kaka gogo koko. We adhi amijo gi chiemo bwana. Hey.